Wanene okinyi makawuono. Thothne wagombo mar miyo jopiny thuolo bende mar go kodwa mbaka ni to en teko mane ma ging'iyo ni gin go. To dibed ni kamoro japiny ok ong'eyo gima gidwaro e weche mag telo mar piny koso nang'o. Ma emomiyo kamoro penjo bedo ga ni to teko ma gin go mathoth ni dagiti kode e yo mowinjore mar neno ni wabedo gi telo e yo makare. Ma ema doko chuny wach Nyakwar Mgajwang' to wabro time kama kadiponi in gi wach moro midwa jiwo kata medo kamoro kata mana penjo joma mantie kata penjo galamoro, abro kwayo ni ting'u mana badi malo ka e yor chandruok to abro siemi tibro wacho nyingi. To kadiponi nitie migawo moro ma ichung'ne, nyalo bedo bunge la wenye inchi koso wana inchi, onyalo bedo jatend BMU, onyalo bedo jatend riwruok mar jo bodaboda, onyalo bedo jonon weche mag siasa mar beika, onyalo bedo kata mana riwruoge mag saga mopogore opogore, kata jodolo kod joma ochung'ne weche mag dini, nikech magi duto gin huji mag ji mabede wawacho ni nigi teko e kind ogandawa. Ma en kaka wanene penjo maduong' Nyakwar Mgajwang' ni japiny nigi teko mane. Tachaka luwo penjo moro kani bende wang'ega gima wadwaro ka wang'eyo nyaka oganda luo ni moloyo nyaka ne bedi e Kenya ka. Chapde gi ndek ni osebedo ka nitiere jomoko ringa chach kata chich, jomoko ringo acham. Ma e gima thothne jolony moko wacho ni ka oganda opogore to kamoro matunda magidwaro maduong' nyalo bayogi. Kumano inyalo bedo mana thuolo kendo akwayo bed mana thuolo kodwa kikurika tibro yudo thuolo mar mondo mi ijiw kamoro kadi penjo nyawadwa Veronica kanyakla kod Ali Abich nigi microphone kendo kichungu malo tiwacho nyingi ni chung'ne migawo mane e kabang'e to inyalo wachonwa in iwuon kaka inene. Agombo na chake kod wadwa ma nitie chien kacha, ibiro chako kod nyingi chenro ma kaka wanene bende inyalo oronwa ote ka itiyo kod live mar oro ote mar Ramogi TV gi Ramogi FM kidhi e Facebook live, YouTube kachiel kod X, nikech ma en kaka wanene mbaka mar jopiny, dwaro mar jopiny, duond jopiny kokalo kuom Ramogi FM gi Ramogi TV. Wadwa oyawore kendo machiegni chung' mana malo. Erokamano. Gi nyinga iluonga ni Francis Owuor, aja Game Rangwe, atayo chenro mar Youth Empowerment gi migawo miluongo ni Youth Transition Initiative. Youth Transition Initiative watiyo e counties kowachako gi Nairobi, baso wabiro Migori, baso wabiro Homa Bay, baso wabiro Kisumu, baso wadhi Siaya, tiende ni watiyo e counties abich. Ka wadoke penjo mani penjo ni penjo ariyo ni jopiny nigi teko mane. Penjo machielo michaki penjo ni to bende ging'eyo gima gidwaro. An akwonga chako gi penjo mokwongo nikech kiseng'eyo gimidwaro eka teko ni cha dhi tiyo e yo makare. Tabu ma japiny bedo godo en ni samoro ok giyango functions kata kuonde ma jotelo nego bed ni tiye, especially kwa kao wabunge. Ibro yudo ni thuon tij mbunge gin adek miluongo ni representation, legislation to gi oversight. Jok molony e dholuo biro lokonwa functions adek go. To functions adek go itimogi e bunge. To nikech itimogi e bunge nitiere kaka miyo functions go bedo mabor gi japiny. Abro tiyo gi dho kisungu miluongo ni abstract. Tiende ni tije adek go king'iyo kaka odonjo e ngima japiny to neno ka gima en yamo nono. Abstract tiende ni ok inyal neno tudruok ma direct. Ka mbunge for example oloso motegno e parliament, oketo chike maler ma telo ne Kenya kata otemo keto jok ma tiyo kagi ka. But nitiere function ma direct ma donjo ne japiny ma bire function mar ang'wen ma en wach mar development. Koro kar development kar kaindi ema nochuno ni migawo miluongo ni CDF mondo keti mondo gima ne neno abstract cha oyud bathe moro manyalo mako piny japiny direct. Kwa bire weche mag dongruok ibro yudo ni e CDF mbunge nyalo mana gero school
kochako primary kobire secondary. Mbunge nyalo mana chiwo pesa maloso weche mag scholarships to gi bursaries. Mbunge nyalo konyo e weche mag gero police stations. Kendo sani endi CDF noduogo piny kabisa ma functions mag CDF yudo kodok piny ka moko thothne koro kaw gi counties. Koro mbunge makare mondo oriw gigi te monen, oriwo gigi miluongo ni lobbying. Mano function ma koro bedo motegno. E lobbying kar kaendi ema tiende ni otudore gi sirikal maduong'. Kong'iyo ni kera oloso apaya mowinjore e gweng' motimore nade mohaye. Ka nitiere ndeche madongo ma KENHA ema nyalo loso, to bedo gi tudruok makare gi migawo miluongo ni KENHA, to ka en ndara migoyo lam tigoyo lam. To mbunge no chak lobby ne kata sirikal migepe mamoko mok sirikal miluongo ni NGOs mondo konyruok oyudore ang'owa e constituency mohaye. Gigi duto te koriwore kanyakla ma mbunge otiyo, tibro yudo ka japiny nyalo neno adieri ni nwago kura ne ng'at ma wiye ler, ne ng'at mohero. Erokamano. To mogik e penjo mar bende japiny nigi teko. Ka japiny oneno adieri ni magi gin gik monego bed ni watimo, mbunge timonwa, to sama odhi go kura ka koro ng'eyo ni adwaro ng'at ma nigi capacity manyalo timo oversight, manyalo timo representation, manyalo timo legislation, to mogik manyalo lobby.